aja Homa Bay kamoro ni Korayo. Korayo yudore Kochia county no ma Homa Bay. Okay. An Ker mar Nairobi Aviation College Kisumu campus. Somo fwambo. Yes. Machiegni. Wano ber mana kaka winjo kanyo mage wendwa ma wan godo chiegni eri makawuono ma Nyasaye oyie mondo mi wabed godo chiegni makawuono. Wadhi wuoyo about weche mathoth kata mana politics kende, but maybe kaka youth wan kaka rowere matindo e pacho kaeri wadwa mana ng'eyo ni to gin achiel ariyo adek mage mosebiro katimore e ngima rowere, kwachako gi weche go eko mag siasa ka wadhi e weche go eko mag ngima en 1 2 3 ma wadhi wuoye ka wayudo sa. Kaluwore ni sawa mang'eny osedhi kok waketho sa. Penjona mokwongo magombo ni mondo mi apenju penjona mokwongo. Odiochieng' no manyoro Migosi Yoweri Kaguta Museveni mano ker mar piny Uganda nochamo muma mar afis. Mano ike mar 40 e telo. 40 good years e telo. Yigni ma en godo bende sani king'e maber ocho mana yigni 90 kucho. En already an 80 something years old. What do you say about this as youths of today? Wach mane munya wacho ne e piny Uganda. Anya wacho ni congratulations to Yoweri Museveni. Congratulations. No kanya congratulate Museveni. Gima timore Uganda kacha cha. Debed pinywa mar Kenya ka wan kaka yudhe. De wasedhi e ndara. Nikech telo nokolos ne ng'ata achiel. Emomiyo wan wacho ni Kenya constitution marwa konyowa maber. Yes. To wan waseng'iye multi-party system. Kendo kura migoyo to ng'ato chamo higni 10 to wawile. Yes. An ok anya congratulate Museveni, ok amor gi gima timore e Uganda nikech ineno ng'at manopiem go sani oringo exile. Ok onya dhi Uganda. Yes. Nikech nopiem gi Museveni to tamore yie loch. My point of view, gima notimore Uganda was quite unfortunate. Yes. Because democracy demands that we have free, fair, credible and verifiable elections. Yes. Manono kaneno katimore Uganda. Nikech elections nonego wewe to jopiny oyier ng'ama gidwaro. Ma gik mang'eny notimore Uganda miyudo ni stima nong'adi, internet nong'adi for some period of time. Yes. The elections ni unfair. Then why interfere with the people? Why interfere with the internet? Why interfere with the electricity? Kaineni elections obedo fair. Kaka Yoweri Museveni claim ni election obedo fair. Yes. Yeah, wan wachung' gi Bobi Wine kendo wang'eyo ni the elections were not free and fair in Uganda. Yes. Koro it will be an abomination to congratulate Museveni. Yeah, he may have maneuvered his ways to power, but Wangen is not a duly elected president of Uganda. Anyway, njaneno mbui ka pichni moko kata duonde moko mane Migosi Yoweri Museveni owacho weche moko mane owacho e kinde machon nowuok e mbui kanyo kama bende nowacho ni gino kaka okawno to koro ne moro watayo jo Uganda nyaka chopa mago nitiere kanyo matimore. So how is politics in Kenya right now? Kaka in kaka a youth ama is also into politics e Kenya kaeri, inyalo wacho ni weche go eko mag siasa chalo nade e sani e Kenya kaeri? Siasa ma Kenya kaluwore gi sani, ing'eni siasa ma Kenya sani ok odhi bedo siasa mayot. Chien kachacha nikech the dynamics mag siasa ma Kenya osechange. Dynamics ochange nang'o? Dynamics ochange nikech for a long period of time wasebedo gi siasa manyalo bedo predictable. Yes. To design kata the way ma ji conduct godo siasa no osebedo the way moro ma ji ong'eyo ni koni temwaluwo. Yes. But kaluwore gi nindo mar moluor mosenindo Migosi Raila Amolo Odinga, koro waneno ni dynamics mag siasa dhi change. Kaka nwago siasa chien cha ok kaka wadhi go siasa wang'ni. Wacho ni siasa nyalo loko pache nikech nindo mar Raila Amolo Odinga. Yes. Yeah, but in all this gima ng'eyo achiel ni chama wa mar ODM to
pod odong' motegno. Kata ka some people are doubting the party, but anyalo wacho ni believe in this party mar ODM pod odong' motegno kendo pod odhi secure most of the seats mane en godo e region wa kendo outside our region because of the partnership mosebedo godo gi gwenge moko gi dhok moko gi jok moko kendo nikech ODM ok en party joluo. ODM en party moger e pi wang' gi remb dhano, like wacho ni a party that is built on blood and tears of the citizens for more than 20 years. Koro ODM ok en party mar a single community. ODM en party makelo all communities on board for one cause, ni mondo wa tetea haki mar japiny kik ginyanyasa japiny e gimoro amora ma gitimo. Yes, Hilary. Kaka neno siasa ma Kenya sani, koka siasa ma Kenya dhi bedo mamit. Kendo koko tedore sani. Note ni siasa sani koko chomo kuma mit. Koko chomo kuma mit kendo tedore nikech king'iyo wigot kocha cha. Gachago ramo ni wigot kacha cha ene momako. Wabe kaluo waka ineno ka sani ne wawito baba. To koro wan gi ODM kabe koro pogore dere. Wan gi Linda Mwananchi gi Linda Ground. Lakini Linda gite gin pod gin ODM. Koro an aneno ni siasa ma Kenya gima wan kaka joluo onego watim. Sani wan e post Raila era. Onego watim transition maber mondo wadagi wang'igi dak kata baba onge kamae. Kik bed ni nikech baba emane waluwo toke koro nindo koro tho ne damiyo koro wan kaka oganda luo wapogore. Gima oganda luo onego tim wariwre kanyakla. To an gima daher kata party leader marwa en osiepna. Gima daher omany jo Linda Mwananchi to gin gi jo Linda Ground gi Orengo Goburu gi Professor Anyang' Nyong'o kod Amos Wako gini pioneers mag ODM gi gibed piny mondo giwinjre gitim transition maber mondo ka Ruto bowuok e telo nikech onge ng'ama dhi yombo Ruto machiegni. Ka Ruto bowuok e telo 2032 inshwani onge ng'ama nyalo golo Ruto e telo. Ok ane. Koro ka Ruto wetelo wan kaka joluo wabe kik wabede koyo. Wan joluo nok onyuolwa ni wabede opposition pile ka pile. Sani kaka baba notho wewe broad based government ni. Let us stick to that. Mondo dongruok ma waneno ka biro ka luo wagi omed biro. Winjo kwacho kata ng'eni siasa ma Kenya kaeri ok inyal wuoyo about siasa ma Kenya kama kimulo ODM. Wach mar ODM bedo dirioni eri. Buneno ka ODM is really ready for 2027 nikech 2027 to dong' mana some months now. And waneno ka duono buch siasa mar ODM pod jama ni jogi pod ni koni to rift koro ka medore jomoko be obede fence joma chalo Milo Odhiambo gini Ruth Odinga wacho ni gin pod gin katikati pod gibe ing'eni ng'ama ni katikati en ng'ama ok decide and these are the leaders ma wan kod e duono buch siasa mar ODM. What do you think kata wacho munya wacho ni duono buch siasa mar ODM, the ODM is really ready for 2027? The question is the ODM really ready for 2027? Adwa duoki based on facts. Kani neno memo manyoro nogolo gi the NEC, the NEB, mochung'ne the election board, the electoral board mar ODM nogolo ni ji ochak apply jok madwaro bedo MCAs, jok madwaro bedo MPs, jok madwaro bedo governors, jok madwaro bedo senators, jok madwaro bedo women reps gi ng'at madwaro bedo president mondo ochak apply nikech nominations biro mbele. Mano nyisowa nang'o ni as a party though we must take into consideration that with the death of Baba Raila Amolo Odinga we were shaken, but as a party watemo mondo wa remain strong, watemo mondo wabed ka wan focused on a journey. Kendo ODM wanyalo wacho ni pogruok e paro osenenore ODM but mano ok nyis ni ok wanyal wuotho kanyakla. ODM onego wabiya together mondo wawe supremacy battles. And supremacy battles emaneno ka kelo shida. Anya miyi example maber. Wan gi Hilary is in Nairobi Aviation College and Maseno. E kanyakla wa mar Kisumu Central moting'o student leaders en chairman na anan jagoro mongirore. Like at times as a leader ok onego ing'i kende. Ing'iyo
ing'iyo the interest mar ji mar ing'iyo the people future be ma un godo then you decide to work together. Yeah, koro ODM onego ket differences gi kando nikech we must appreciate ni the Linda Mwananchi faction is strong kendo o commander following Linda ground faction commander following the likes of Millie Odhiambo gini mochung katikati gimbe gin gi following magi command but politics is a game of interest politics is a game of numbers ing'iyo ni ji adi mibiro go to ji adi mibiro godo ka waweyo jo Linda Mwananchi gi odhi tawach ni by chance gine magin gi ji mang'eny kabisa ting'eni coalition agreement ma onego wadhiye gi UDA cha ing'eno kodhi dhi maber ka joka ka ema nigi ji mang'eny to giwuok giwewa gi Linda ground e gini an gima a stress pile manyalo wacho ne party chairman na party chairperson moluor Governor Gladys Wanga ni wakela jogi on board mondo wa work together but kendo kaka Oburu nowache cha ni ok nyal bedo like ODM osebedo a party kendo ODM osebedo a movement ma ok nyal bedo ni ng'at achiel ema nyalo mono party dhi mbele. Yeah, party chama pod bro dhi mbele to kendo gima ji ok believe jomoko ene ODM brotho to kapar ka ODM brotho machiegni ODM is a force to reckon even beyond 2027. Yeah, gimonego watim en ni wa strengthen the party organs, wa strengthen the party mondo ka chopo 2027 to wa retain majority of our seats in parliament, wa retain majority of our seat in the senate to kaber to wa med seats moko mondo bargaining power wa omed bedo malo mondo development obed channeled to gwengewa makaluo. Yes. Anya wacho ni chama wa mar ODM and one ready for the 2027 general election. To gikoko masani ni ODM ni jo chama ok go koko gin jotendwa gi ema go koko tango miyo gigo koko. So jo chama gin nga gin to jotelo gin nga gin maybe if you jotelo if I explain jotelo gin jotendwa ma wayiero masani represent wa e parliament moko gin governor moko gin senators to one common mwananchi common members mag ODM manie ground piny ka wan wang'eyo ni ODM en achiel jotendwa gi ema koro kelo pogruok moro e ODM gilaro supremacy battle gidwaro kila ng'ato dwa bedo ni en leader e party nikech gimomiyo magitimore Orengo dwaro ni en ema Ruto manye to party noseyiero Oburu Sifuna gini be wacho wero one term gendo gidwaro mondo gine ma ji oneni gine ma gichung' ne gima Raila Amolo Odinga ne dwaro to ka baba pok notho baba noterowa e broad based government to onge chieng' mane baba okonowa ni aterowa e broad based government 2027 kochopo uwuok kata baba nowacho ni who told you that ODM will not have a presidential candidate mano nyiso ni ODM ni ready to sani gi tho mar baba ne jotendwa nyaka bed piny gipar diriyo giwekete pachgi kata giweketo interest mek gi mokwongo moloyo mek jopiny wan jopiny wane weg chama to gin waketo gi keta kanyo mondo gi guide wa e yore monego walu koro e yiero ma 2027 ODM dhi chungo kombe te kata kiki wabed gi buok ka waneno ka President William Ruto bochako duogo e ODM. In other words, wacho ni ODM bro timo miluongo ni zoning. Wan wach mar zoning no kwadwa. Baba no fight ne gimiluongo ni democracy. To ng'ato ka ng'ato kata an sani oyiena chung. Oyieni chung. Makara ichung ma independent kata ichung ma independent kata ichung gi party mora mora. Waweuru jotendwa ma wacho wach zoning ni kendo an youth wach zoning mar ODM ni okadwa. Ni kon jomoko ni nikech koro wan e broad based government jo UDA gichunga mondo wayombgi kila ng'ato biya mondo wayombgi we believe ni ODM pod and strong to ODM ni dhi yombo Nyanza kae jotendwa obedo gi luoro ni gineno ni zoning mara jo UDA kik chung jo MDG kik chung waweuru jogi ochung te mondo wan kaka jo chama warakre kod gi ground ka wayomgi mondo ging'e ni ODM Nyanza kae pod and strong kata baba onge. Okay, so where are youths now? Wachomo 2027
the youths are really strong kanyo paroni youth rowere kaka un kaka rachiel kuom rowere mabende kata kulo sitami kulo soka joma already near politics. Can you say ni kaka rowere wan sani kama wachope sani wategno eyo machalo kama wachope koma siasa, are youth really ready for 2027 election? Because nalo machien kapok idwoko atin gram nalo machien wano kanyo ka youths osebedo ka lag behind. Iwacho ni the number of people makao kata kipande monego bed ni kao ombulu youth pod ok wuog oko, to kendo iyudo ka nyaka joma osekao ombulu youth pod ok wuog oko mar go kura. Do you think there is any change this year? Okay. Kadoko penjo nino ni really are youths really ready for the 2027 elections? Yes. Adwako ni chien kanyo youths osebedo kitiyo godo marach e siasa. Very true. Osebedo kitiyo kodgi kaka goons, bloggers, mondo giyany jomoko, giketh nying jomoko, gidhi giketh mwandu, giketh ne ng'ato reputation. But adakoni ni with the something that we had in 2024 mar Gen Z gichano change mindset ji kabisa. Kendo akoni ni we live in a society sani ma youths nigi a changed mindset. Youths nigi a changed mindset nango nikech youths dwaro ni mondo change moro okele society. Wadwaro change in leadership, wadwaro change in leadership makawa accountability, leadership makelo development. To gimomiyo adakoni ni youths are really ready. Hapa neno kaka tuko kadi ochakore. Within 3 weeks youths no clock 1.8 million votes omedore amedi wiye kanyo. Manyiso ni kata sani voter registration pod medore kendo kar mbalariany ma watiegore. Ji ne bira ji ne walk out of lecture halls to march to Huduma Center mondo gidhi gikaw kura. Manyisi ni nitiere gimoro moselokore wi jogi. Nitiere paro mar jogi oselokore koluwore koda siasa nikech wang'eyo ni ji osebedo ka view politics as a dirty game. But adwakoni ni politics influence the healthcare mawango. Politics influence education system mawango. Politics influence infrastructure mawango. Politics influence development mawango. Emomiyo adakoni ni youths are really ready for 2027. To kendo kaka wan jotend rowere wetewa wawuok oko. Akwa depend on politicians mondo miwa pesa. But wadhi e ground nikech waloso a youthful movement. Waloso a youth wing. Waloso a force that will reckon in 2027. Kendo kawuondi am much confident gima wacho ni youths are really ready for 2027. Kendo youths osebedo gi a change mindset. Youth masani kobire meeting mar jasiasa to gin gi focus on the agenda ma jasiasa konogi. To be ibro timo wano kwa focus handouts. Handouts jasiasa mi to rumo kichopo e market. To gima jasiasa bro timo mar development ko timo nu tarmac road gweng maningeno konyo gi networks okonyo koro kitero kata giri more chiro tichopo piyo. Ka ng'ato dhi manyo yore mag thieth ochopo piyo. Ka nyithindo dhi school ochopo piyo. Maning'eno economy wa begerore. Koro ng'ada matin grant for 2027. Ine mapudi we wacho kanyo ni youths are very ready for 2027. Maybe Hilary, you can answer this question. Gunism and hooliganism koro komedore malich mokalo e pacho kaeri. Mama no ok en miriambo bende ok wadhi dok ne chien nikech gigi waneno kendo waneno each and every day katimore. And at the same time waneno ka sani kokinyal miyo youth fact sani oidho en alufu. Ka jasiasa ok nyal golo alufu mami youth anyisi ni rally no ok timre. Sani ok timre. Onge rally mitimo oko ka kata romo moro amora mitimo ka pesa kowuok and all this. And Grams is telling me youths are very ready for 2027. Kanyo apogora gi Gram gimomiyo apogora gi osiepna mag Gram. Wan kaka youths wawe bedo wawacho ni wan ready for 2027 to wan ready. Gimomiyo wan kaka Hilary wacho ni youths ok gin ready. IEBC noketo target mar enhanced voter registration. Target ni kata Kisumu Central kuma nagoye kura nokwachopo. Nyakach kuma Gram ae ema ne nigi namba matin mar joma okawo kura. Gram suko kadi. Tuko kadi. Anyalo wacho ni for enhanced mass voter registration
nokwachopo the target Yes. manyakach. Mano kaluwore nikech ji osebedo reluctant. But ada koni ni gisani there is a youth wing ma pioneering ma adi make sure ni the IBC officials okbed kuma station ingeni gibedo ga centers to yudo ni ngato modhi o register kura gin kata ji adek for the entire day. I just want to challenge you, Grams. You see that time of mass voter registration ma jo IBC ni nitie chiro to dho sikul ni to ke kala kata yudo sani ngini kidwa kao ni nyaka idhi Huduma Center will they go kama maneni nono ma everywhere and it was for free just to go there and register and you leave tidi do ka ni kalo kata kuna mwino ka jogo yue giyo mana chieng gin gima gitimo onge because no youth mane bedo targeted. These are the new people more register for ID. The same youth so tamore nyaka dikao ID IBC centers for never register. What can you say about that? Gimanya lo wacho kanoyo gima se wacho ni the enhanced mass voter registration wanyalo bedo ni nokodhi maber kendo nyaka chinoko receive noko achieve target ne mano ketne gi IBC. Yes. Mano kaluwore ni most people are reluctant nikech ngato neno ja IBC but okodwa dhi register as a voter. But kaluwore gi youth wing maselosoni kendo mae takono ka wan ji adek e studio ka kendo ko ganda neno ni wadhi kao the IBC officials wadhi wuotho kodgi door to door noni ko wachak wigni but wadhi chako on Monday bang' kwase ai rally mar ODM wadhi wuotho kodgi door to door e Nyakach. I'm specific on Nyakach mondo wa make sure ni udhe wetewa or register as voters kendo wa make sure ni that vote count or increase gi a significant number. Kokwatimo mano to kwadhi achieve whatever we want in 2027 mwadwaro change nikech wadhi yudo nango the people mosebedo ka vote ema dok vote kendo but e number no wadwa medo number more wiye kanyo. Grams gimi wacho ni ngadira ni nyalo timore. Yeah, because sure. we had a situation here it was a movement now for youth, only for youth to Kokadi. It was a movement manitiere everywhere and everybody was supporting this movement to podno gi woko. Inge gima timore. Yes. One youth wa Rusi. To gimoro wuondowa ni 2027 wadhi loko lodge kata wadhi loko jotendwa kata wadhi yiero jotendwa gi sim. Yudhe gin jok ma go koko online kata kineno ndalo mane koro tuko kadi omako cha. Kidhi e Twitter kamora mora hashtag tuko kadi hashtag tuko kadi. Ka tuko kadi no biro Kisumu ka. Mokwongo anya paro ne wan Instagram. Yes. Yudhe mano biro nok chop kata 200. To kane wadok ot gotieno kingi online idhi neno yudhe wacho kaka jo Kisumu no dhi okao kora tuko kadi. Shida wa marwa mar youth. Kiani wawach ni we don't care because kiani wawach ni we are lazy. Yes. Anyacho ni we as youths we are lazy. We need to come out and register as voters. Nikech kura ni ema wadhi yudo go loch ma wadwaro. Ka MCA mari ok ti, ok inyago loko MCA mari gi simu kiwacho indika ni MCA must go. Kura ema wan kaka vijende wadhi yudo go loch ma wadwaro from ward level to the national level. Another question. Can we move from there? You want to add something? Okay, another question. So, do you people believe in current political rhetoric matches the economic situation in Kenya? Because we have seen the president and Jotelo Matiyo, Moso Jogo, I'm talking about Jogo Matiyo Sani. Ka gidak no manani uchumi de mabe, gikmoko de makare, giwasela also. You they also mitije. Like the other day there was a report in one of the Oboke Mapacho Peri, Manele Rokaka, the office of the president, they have employed so many youths this affordable housing project. While in the ground the numbers don't match. Ata zikaribiani ata kido. What can you say about this? Une ground kaka youths. Gimati more. Ker Marwa. President William Samoei Ruto. Yes. Oseti. Otiyo maber. Nyanza koni wanya wacho ni Ruto osetiyo. Yes. To economy marwa mar Kenya. Pod ni kumarach. Yes. Youths are unemployed. President notemo kelo no wan nyaka yudhe gimoro ni Nyota Fund. Yes. Mani miyo yudhe jok matindo rawere ni
2022 mar chako ohala. Be ne yudo Nyota Fan? En yo bi mano yudo. Nok wayude. You know anybody mano yude? Ang'e jok mano yude. How's the biashara? Let me just cut you kidogo. To joma yudo gineno ka gidhi nade gi Nyota Fan no. Ing'e ni wan e Kenya. And that is the only mistake President William Ruto did. E Kenya ka ok imi ng'ato pesa ni dhi chak biashara. Yes. Kopok nochako biashara. Ok obi time. Ok obi time. Pesa ni jogi kawo gidhi Berlin, gidhi akia ni Atela. Pesa obedo meant for empowering you. Yes. Gima sirikal nonego tim gi pesa mar Nyota cha. En kanyo ana atamora kendo apogora kabisa gi Fikirini Jacobs gi Nicole President Ruto te. Yes. Youth kidwa empower, wek miye pesa ne odhi otim gimoro, ok obi timo. Pesa inyamiyo ng'at ma nigi biashara ne ikone no boost go biashara ne, obo boost. To an kaka an matagora ni an comrade samoro ok achiem kata sapa, anindo kech, gokinyi ok achiem skul tadhi. Chwadi 22,000. Chwadi 22,000 ikona na yaw biashara. Biashara mane madhi yaw gi 22,000. Pesa ni adhi madhe. What the government ought to have done, negi penji ni in biashara mane midwa timo. Ka ne en apike mana dwaro. Nyiew ni apiko no, kata chul ni 22,000 no, sani nitie apikni mag loan. Yes. Mondo koro from kanyi ne mingi kaka itimo. Ka ne en charan, gingi kaka ginya deal gi companies maloso charan gi kata blow dry gi. Yes. Mondo gi empower youth. Mane kaka ne gidhi empower. Ok ni miya 22,000 kech banindo kech. Transport matera school baonge ko kasi dwa ni tim biashara. Mano gima nok nyalre. Kanyo to jok mano mi pesa go. I'm sure kata sani ka Ruto ka giduoge ground checko. Nge boydo ni ji mang'eny no chamo pesa go. Koro kar Nyota Fund kanyo. Adawacho ni that was not a youth empowerment. That was what was it? It was for the youth. Ere kaka imiyo ng'ato pesa nodhi ochako go ohala. Kisemiye pesa kokiparo ni nonego watim negi training. Sani koka gitimo the 6-month training. Are you sure ni pesa no dhi bedo kanyo after that 6 months? Waseneno gima jotelo moko timo. Wan gi jotelo kaka Jonathan Opande, wan gi jotelo kaka Oscar Sudi. Maching empowerment. Odhi adhiya in a primary school ma nigi pap maduong' to ginyiewo those car wash machines, giketo kanyo, ginyiewo the sewing machines, giketo kanyo, ginyiewo pong' moro marigo ni, giketo kanyo, ginyiewo pikni mang'eny, giketo kanyo. Koro ka ji biro to identify gi your youth group, kata your women group, women group matimo ohala, maloko ohala e chiro, ginimiyo gi pesa. Moko matweng'o ka, ginimiyo gi gig tweng'o. Kanyiewo ni charan tweng'o, kanyiewo ni apiko nyalo kawi more than 100,000 to yudo. To kasi yudo ni go mamiyi noni. Ing'eni chako, like ichako at an advantage. 100,000 made tiyo godo e nyiewo apiko cha. Inya chako godo kama ni mikete fuel, inyalo chulo ne nyithindi fee, kendo inyalo dhi maber. Mana empower yi. Lakini namiyi pesa, neko kabiro timo ni training. Pesa go no madhi Kisumu kanyo. Kwani noko ka pacho because maybe there was no public participation done for the Nyota Fund. How was these people, okay, watching Tijo Mano, you maybe they go to back Kakani, Kaugi, how they qualify? Do you also apply? Gimano kona mokongo ni ok gikawo nyithindo mane mbalariany kata mane kar tiegruok moro amora. But the age group, ne mas joma ni mbalariany. Skunda nitie joma no yudo Nyota Fund. That age group ne mas joma ni mbalariany. Age group no we joma hasulo. Ing'eni ya gima timore. Nyota Fund cha kani ne idi adia *254# i apply. To ka lak ni oluwa to gidhi luongi. Ito noluongi kani noketi kamoro 3 days ikono gi kaka gitigi pesa. To pomigi pesa no. So back to our question. Kwa wawere gwecho kuma Nyota Fund. Ine mane idwa kwa penyo na mana penyo kanyo ni politicians osebedo kanyiso kaka weche dhi maber, economy dhi maber e pacho kae. Kata kamano ground chalo nade in kaka youth, my struggling youth oko kae and all this. Do you think ni gik moko dhi maber? Ground raj. Weche ok dhi maber e ground. Yes. E common mwananchi piny kae thagore. Kendo ji thagore kabisa. Tich onge. Okay. You said President Ruto is doing a good job. Then why do you say he's doing a good job? Ineno. Gimomiyo wacho ni President William Ruto is doing a good job. Projects mar President Ruto osekelo Nyanza kwa. Gin gik moko mapok ne waneno. Kata Migori Choigere Stadium. Stadium pok nobedo Migori ni kwayo mana dhok. Omiyo tich Ruto to tiyo developments okelonwa. Lakini tich ne kijana kata ne jok mowuok e school
onge. Gimomiyo wacho ni tich onge. President owe konowa ni o employ ji affordable housing. Ok inya expect kata ok en gima ber ka an kaka Hilary sani atimo diploma in journalism and mass communication. Kase graduate idwa nadhi ago mjengo kachacha. Gram kae somo law. Kosetieko course ne mar law ni graduate iwacho ni i employ ye itere affordable housing. Mano onge. Tich course mosomo en course ma onego dhigo oyud go tich kamoro maber. And this issue of affordable housing, actually king'iyo some of the promises or projects ma Ker Ruto osebedo katimo koni koda kakocha miwinjo ni kia SGR, kia this road from this place and whatever. King'iye matuto, it's only affordable housing ma waseneno katimore dieri. Mane one of the things ma ji nyalo siemo. Most of these projects, the thing in the ground is that some of these projects no better launch, but they're stalled projects. They're not, nothing is happening. So this affordable housing, do you think ni en impact ne jopiny? Yeah. Kelo ber moro amora ne jopiny. Kanyalo doko kanyo. I think the affordable housing program nyalo konyo in some way nikech odhi konyo mondo eliminate the slums ma wan go e Kenya. Yes. Tingeni kosegolo jogo from slums o elevate gi to some other lifestyle. Yani nikech koro migero Kisumu Poli kachaka. Jok modak e slums idhi kokito gi affordable kaka is claiming ni gin affordable to they need to match the rent ma ngato chulo Nyalenda, rent mar 3,000, rent mar 2,000. Mano dongi koko keti affordable. Manyiso nango ni ngato modak Nyalenda cha, ngato modak e slums cha, dhi wuok e ot modak e cha gi that environment ma ok ber kabisa to mondo mi odhi odag kanyo. Mani ngeni o elevate life. Yes. Yeah. Koka mano odhi bedo affordable. But kuwuondowa to rent much mamili mani to mano koro onge gima affordable. Okay, affordable. Yeah. So ere yorego ekun kaka youth ni ere yorego mabeyo samoro maybe wanyalo hold godo jotendwa accountable because jotelo mathoth ok osebedo katimo tijegi e yono mowinjore. We can agree on that. So ere kaka yore mage miparo ni maybe wan kaka rowere mana wanyalo hold these people accountable, yore mage kaka youth minyalo hold godo jotelo accountable mar no ni gichoponwa kare singo gi mane gisingo ne jopiny mano kochakore chaka 2022 kane gidwaro mondo mi ogone gi kura. Mokwongo jotendwa kagi campaign. Yes. Gibiro to gi promises madongo Which is very promise ma kochak kwan kilometers mag promises nyachopo wuok ya Kisumu kanyaka Mombasa. Yes. Makal madonj kata Indian Ocean dhi kocha. Kasto wan kaka oganda wawe keto pesa mbele ni an Hilary kachung' tabiro iri to akoni agenda mara taonge pesa. Yes. Iwacho ni okwamiyi ok icham. To gram obiro to puko kuomu pesa omiu 200 to ni ene muda yiere. Ing'eni the moment ma josiasa omiyi pesa 200 ni to pok iyiere. Kiyiere mikete kachacha pesa ne mutiyo godo gi odhi kuongo dwaro no duokgi te. Koseduoko gi kendo pod odhi chako dwaro no los moko. Wabedo ganda ma ok oketo pesa mar gonya ni. Yes. Wabedo ganda matimo ne jotendwa gimoro miluongo ni ukaguzi. Wakagwa jotendwa gi step by step kapok wayiero gi. To manie telo sani madhi duogo ni gidwaro kombe gi. Kila ng'ato chung'e gire mosetimo. To ka onge gimosetimo Mark Nyamita wacho Migori kocha chane walunye. Wabiro lunyo gi kachiel ka wakono gi ni gidog dala mondo giwe telo makare mondo donji. Yes. Yes, Graham. Okay. Penjona ne ni ere yore go manyalo neno ni waketo godo jotendwa accountable for their promises mondo mi ochop kare. Jotelo mang'eny lal nyaka town. They just disappear kose yiergi. Constitution mar Kenya 2010. Yes. Ogolo negi part mar executive. Kuri executive kanyo wan gi kombe mag telo. Yes. To jotelo gi. Jatelo ka jatelo nigi tije. Koro mane gima wacho ni like
let's go back to basics. Yes. Basics, wadhi back to basics wang'iyo ni MCA onego bed ni timo achiel ariyo adek, tiji en achiel ariyo adek. Governor onego bed ni timo achiel ariyo adek, to wang'iyo in that scale. Yes. Ka bitimo gik ma onego bed ni timo. Wang'eyo ni ng'ato ok nyal timo gimoro 100% kaluwore kod oshuru michoko gi pesa mabiro. Samoro pesa biro matin to no expect ni pesa dhi biro mang'eny. Yes. Mano waelewa, but onego wanene effort ni nochak time, notere kama, but pesa norumo ka en gi kama. Ok inyal tamak all the roads ma wan gi society. But wanya neno ni mano bedo tamaked. Mi wadhe nini. Aparo the other time county assembly nogolo budget per ward. Ya ineno gik ma MCAs gi onego bed ni timo at the end of this financial year. Yes. Koro mane monego bed ni watiyo godo kaka marking scheme mar analyze ka jotelo gi be gitimo gik manoyiernegi adier koso githora kuoro to gilal ne jopiny. Ka wabiro e weche goero mar Gen Z, nyicho waneno kanyo ka ker mar piny Tanzania mano Mama Samia Suluhu kanoloso kanyo to wacho kanyo ni Gen Z koro onego bed ni deal gi Gen Z kaka dwarore, kendo nowache kanyo ne ker ma pacho ka Laktar William Ruto. Mano nyalo paro ni Kenya kae we know what happened 2024 kaka Gen Z. How do you feel about this? We are also Gen Z, you people are also Gen. How do you feel about that statement? Gima timore Madam Brenda. Yes. En ni Kenya gi Tanzania ok nyal bedo the same. Kenya ntiere ineno awacho ni jopiny nyalo enjoy gimitimo negi kata karach manade. Yes. But ntiere stretch ma stretch gi godo to koro ok gidhi enjoy normal. Wang'eyo gima notimore e this country the year 2007. Yes. Wang'eyo gima notimore e pinywa mar Kenya ni the year 2024. Koro Ker Suluhu nyalo wuoyo kamano nikech ha country pok ochopo kama ne Kenya ochopo. Kenya osechopo kamoro ma human rights like ratiro mar japiny ok wasayi kokimiwa ratiro. Wang'eni wan gi ratiro to wang'eni the human rights onego bed respected. Koro wan ok wasayi kokimiwa right, wang'eyo what is right. Gini Kenya ka iyudo ka activists gin so courageous nikech ging'eyo ni kidhi makogi doho ntiere ma doho dhi gologi oko. Yes. To mano ok timre e piny ma Tanzania nikech Madam Suluhu amua mondo bed a dictator. To gimakoni ni silence is not just enough. That's just a sign of rebellion. Kendo semana chakore. Kendo chieng' ma jogo ne chop at the last maginyalo stretch to bro much. Yes. Ingeni Samia Suluhu yerach. Tony bi ok ber. Do bed Kenya kae. They were chwade. Kendo they were occupy kumonenda. You can't say that. You are talking about a whole president. We respect her. She's a president. We respect her. Yes. To okonya wacho ni okonya kono president Ruto mondo deal gi Gen Z ma Kenya kaka no deal gi Gen Z ma Tanzania. Kane you watch gimane CNN. Yes. No report mar CNN. Report no wacho ni no neg Gen Z mang'eny Tanzania. So many. Koro wabe odwa no biyo negwa Kenya mkae. Wan Kenya kae wan gi rule of law. Wan gi constitution ma waluwo. Kendo wan a democratic country. Gimona onya kono president Ruto mondo tem deal gi Gen Z makori kama ber. Kiki kwal kura ko jopo 2027. Yes. Iwinjo. Empower jogi mondo gieri ko jopo 2027 gigoni kura. Nonego kon Ruto mondo oketwa machiegni. Yes. Kaka sani president temo ketwa machiegni. To ok ni gima notimore Tanzania cha otimre Kenya kae. Mano ok nya timore Kenya kae. Okay. Uparo ni gin ang'o gini kata barriers mage matamoga rowere bedo e telo. We have seen this even in Uganda, wanene pacho kaeri ama samoro rowere go koko. Yes, they have the energy mar go koko mar timo kama. Ang'o gini matamo rowere bedo e telo mondo gin bende gimak kope gi gol joma samoro ndalo gi osenia. Nitie gimiluongo ni deep state. Kata anaja ODM. Yes. One youths mag ODM. Ok
okiyenwa chopo kuma wadwa chopo. We achako gi piny ka ka waidho malo. Wan kaka jo ODM sani kipenjo ODM youth leader ma national en Ketora, someone who is 40 years. To an kama jahigni 20 kamae, katemo na wuoyo tioro na guns. Iwinjo? Kidhi e national level, jotendwa gi kine jatelo momako ng'ama youth, mokonyo ng'ama youth no mobedo into leadership, mano en godfather mare. Iwinjo? To iketi kanyo, okiti itiyo kodi. Ikuongi tiyo kodi. Mondo chiemo richo kuma imbe kodi tiyo, oseti kodi miyo. Koro jotendwa madongo gi, the elderly, manie power, gin e barriers ne youths. Kendo ok gidwa ni youths obed into leadership. Ging'eyo ni youths kobedo into leadership, youths will speak one voice. To wabok weyo gi wakon gi ni gidhi giwe. Jotendwa gi onego wewa, kendo gine monego gimak lwetwa. Mane gimomiyo an nahero Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga nomako lwet yudhe mang'eny mokonyo, moketo gi e leadership. Kata sani PS ng'anene CS Opiyo Wandayi. Nena ena jalwet Raila Amolo Odinga. Raila Odinga nomako lwete mobedo mbunge sani en CS. Ka wadok ginene John Mbadi kane somo Kampala kochacha, Jaramogi Oginga Odinga ema nomake kendo mochulo ne fee Kampala kochacha. Manyiso ni nomak lwete. Lakini jotendwa masani ma Raila noting'o badgi mobede telo gi, gin koro gidwa ni youths obed into leadership. Kendo gin maka gineno ka itemo wuoyo kamoro, iwacho ni machacha to ng'a, manyane uru kaka inyasime. Koro jotendwa an gima kwayogi, gimak lwetwa. Kendo kisumu ka mor, jotendwa mang'eny temo mako lwet youth. Jotendwa gi omak lwetwa kaka baba ne mako lwet ji, mondo youths bodonje power. Nikech jodongo gi gin sa gi oserumo. By 2032 ng'eny gi ok bibede power. Wan yudhe ma wadhi bede power. Koro gimaka lwetwa kaka Bruto ne ni Kasipul kochacha nowacho ni Boyd Were cha odhi mako monachae. Gibe gimaka lwetwa. Giwe luorowa. Mane achiel kuom gigo makelo kanyo miyo tamo rowere kao power. Inyalo tena ng'ama tamo rowere kao power oko kae nikech waneno ka youth chalo ka gima youth oluor koke magigoyo, kidie magibayo. To koro mondo mine rowere gi kobede power, neno ka joma dongo gi ema chako dok e power and all this. Gima timore, politics wang'eyo ni kidwa donje siasa, kata kidwa telo ne ji, nyaka ibede gi strategy. Rowere moko dhi matek kabisa. Aneno ni kisebedo confident, mineno ni nyalo chung'. Gimitim next, pang strategy. Chung' tidwa chung'. Chung' to ji nya chung' ji te. But bidhi ka hotel, pang strategy minyalo tiyo godo. Then ing'iyo ni, is it feasible for me to vie at this particular point of time? Factors mane ming'iyo. Wang'eyo ni campaigns nyalo dwaro pesa to some extent, but we have the likes of Kina Salasia, manene gionge godo sa campaign, but ji noyiero gi. Los a campaign manifesto, gi agendas maber, we over nini, we wuondo jopiny e your agendas. Los agenda maki explain ne japiny to flow ne japiny. Oneno ni gino en feasible, giminyalo achieve. Kiki promise heavens on earth. To gimoro kendo mawacho ni jotelo man malo omake lwet jotelo man piny. Wabro dhima mapiyo matin. Gi uplift jok moko moko. Kalware ni saa dhi mana karumano ka saa odong matin kabisa. Maybe from areas muwoke. Iko kura kanyo? Ako kura Market Milimani ward. Good. So you go kura Kisumu. You are also from Kisumu County. So what kind of leaders do we need in Kisumu County in beyond 2027? So we have the leaders Mawango, but beyond 2027, who do you think should be the governor of Kisumu and why? We have so many people muchum. And Kaka Hilary, who I think that should be the governor of Kisumu County. Ngeni jogi ochung'te. Yes. Jotendwa misani neno wabunge gi ng'eny jochung'te. Lakini governorship mar Kisumu County dwaro ng'at manigi track record mar development maber. To ng'at mosebedo senator one term, MP one term, oyiere sani pok otieko kata higni 5 odwa bedo governor. Mago jok mok nyal te.
Governor mara an kaka Hilary. Yes. Kang'iyo development record mar ng'ato ni Ken Obura Mirenga. Obura kane en MP Kisumu Central. Tich manotimo ne ber. Kendo nyaka sani pod waneno gik mano Obura timo. Obura kane owuok Central Ouda nodonjo. Ouda nowicha wicha gik mano Obura timo. Iwinjo? Awacho gima ng'eyo. Adak Kisumu. Koro governor ma Kisumu 2027 kendo akwayo jo Kisumu. Let us rally behind Ken Obura Mirenga. Ene modhi endelea gi tich ma Anyang' Nyong'o weyo. Tich ma Anyang' Nyong'o timo maber Kisumu ni. Ene modhi endelea kode mondo time maber. To kaduogo piny kae. Kisumu Central ka. Wadwaro ng'at ma youth ma strong. Maluto mona governorship umtaki youth. Wabo bedo toksana. Koro Central ka. Wadwaro ng'ama youth ma strong. Yes. Ma vocal. Mabo partner kodwa wan nikech kata wambe mbele kae nitie gik moko ma wabogombo. Koro Kisumu Central ka be wakagwa jogi. To kik wa recycle leaders. Ng'at manosedong modok kik wayiera fresh blood. To an kaka Hilary Kisumu kachacha Central kae. Ka wamiyo MCA makondele ni Joakim Okech Swaga. Mondo bende mbunge wa. Wang'eyo track record mar Swaga. Obo bedo maber. Wadwaro jotelo madhi empower youths. Wadwaro jotelo madhi empower women. Wadwaro jotelo mabo keto education kaka first priority margi. Ing'eni ng'eny jotelo keto infrastructural development kaka first priority margi. Gima wadwaro good and accessible education. Emomiyo kata Market Milimani Ward komana goe kura. Wasekagua gi wan kaka youth ma Market Milimani. Mane waseyie ni Victor Jajok ema waketo kaka MCA Market Milimani. Nikech osekono wa manifesto mare. Osesomonwa agendas mage. Maybe Victor Jajok no ngwakele ka obambo be somnwa manifesto mage. Man thuolo. Obio somne jopiny. Manyuru thuolo mondo kwele vijay kae. Obo somo ne jopiny kendo japiny mabo winjo manifesto mare. Bo wacho kata ni Jajok ni okonego chung MCA. En onego chung governor kata MP. Manifesto mage gin gik ma wan kaka yudhe wadwaro. Kalore koda sa, yes. Okay, kalore koda sa. What kind of a leader do you think ne match Kisumu? Un kaka rowere, nikech ang'eni kaka rawera, udwaro jatelo manyalo mako lwetu and all that. Yeah, sure. Yes. A leader, adachako gi governor mara, a leader maneno kanyalo match Kisumu. Kisumu dwaro a governor ma is a performer. Yes. To by a performer, aminang'o. Ng'at ma waseneno track record mare e telo. Ada wuoyo kuom governor mara mageno ni dhi bedo governor higa mabiro mar 2027. Mano the Honorable Rosa Akinyi Buyu. Rosa Buyu kane en women rep ma Kisumu. Mine nyalo. Wewe awachi. Mine nyalo. Rosa Buyu kane en women rep ma Kisumu. Rosa Buyu no keto office in each and every constituency across Kisumu County. Mano nyiso nang'o ni Rosa Buyu was so accessible. Rosa Buyu kane idwa chopo ire at constituency level ne en accessible kabisa. Kendo sani kidhi penjo ji random street ni women rep ma Kisumu en ng'awa to gibro koni ni Rosa Buyu nikech tich mane Rosa Buyu otimo in upholding the dignity mar the girl child through the Padding a Girl. Through the Padding a Girl project manotimo gi Rosa Buyu Foundation. To Rosa Buyu ahero nikech ang'o? Rosa Buyu ahero nikech performance ne kata Kisumu West, Kisumu Town West constituency ma en MP. Rosa Buyu is performing. Kendo Rosa Buyu ohero development, ohero education, kendo odhi siro healthcare. Kendo akwayo jo Kisumu County te. Oganda ma Kisumu County gi jok magoyo kura Kisumu County kata jok manenowa wang' jowi ma ok go kura Kisumu County ni wachung' gi Rosa Buyu. Kokigo kura Kisumu County in konywa mane Lamu to wadhi keto Rosa Buyu the third governor mar Kisumu County nikech Rosa Buyu nigi the ability, Rosa Buyu nigi the capacity mar bedo governor ma Kisumu County. To kawuok e mano matin kabiro Nyakach nikech awuok Nyakach. Wach Nyakach koro bedo matek matin. Siasa osechako tuere. But I believe in one man. I believe in Okoth Opande. Okoth Jonathan Opande. En jachung' machung' Nyakach kadwaro kom mar MP. Odwaro bedo mbunge no
maraboro mar Nyakach. To gimomiyo awacho ni I believe in Okoth Opande, Jonathan Okoth Opande Zero Education. Dwe ma wantiere ni wadhi golo basari wa mar 2 mar Mula Foundation. Last year nwagolo more than 10 million towards the bursary program. Kendo this year wadhi double kendo wadhi kete at more than 20 million mondo wa support the needy in our society, we support the vulnerable in our society through education. Kendo Okoth Opande ochung kendo gi agriculture. Nyakach kachacha wasekunyo more than 100 dams from January. More than 100 dams. Wasebedo kwa rehabilitate dams moko mane dinore ka mondo jowa obed kanyalo timo agriculture yono endo makare. Nyakach kachacha Opande timo youth and women empowerment. Wamiyo mine gi youths pesa magitimo go ohala, pesa no ero ma ok giduoke. Nyakach kacha kendo wasebedo ka wasiro the less fortunate in the society. Kenda kwayo jo Nyakach to nikech ambe wawuok gi Okoth Opande Youth Wing, to my Youth Wing madhi gone jakom piny, wa present nu Okoth Opande as a project of the youth. Wa present Okoth Opande ok bichung ni odwaro chung. One the youth se modo no Okoth Opande ochung kanyo. Egini wa present nu Okoth Opande as a project of the youth. Kendo jo Nyakach manena, jo Nyakach ma wan gi Youth Wing wa support uru Okoth Opande. Nikech sa kawacho to wacho ni FJ ma in Victor Jajok wadhi wuoyo kode en MCA madonjo Kisumu Market Milimani Ward. Kendo FJ ema dhi donjo mano Honorable Victor Jajok en MCA madonjo ka. To Jajok nigi Jajok Zero Education, Jajok Zero Women and Youth Empowerment, to Jajok Zero Healthcare System. To nikech jogo endo ma wan godo e Nyakach Youth, Nyakach Jonathan Okoth Opande Youth Wing, the likes of Jeff Maina, Dismas Padia, agonu erokamano, wamed timo tich makare no mondo wa ensure ni jakom oyudo tero. Kamano aneno ka saa dhi kagima mayo wawang'wa. Maybe amiu thuolo mondo maybe wach mogik as a youth. Mi koro podium wane gi youth ma pacho kaeri. Erokamano Brian. Wach na mogik ne youths ma piny Kenya. Yes. Let us be united. Wawachuru gimoro gi dwol achiel. Jo siasa gi bende owek tiyo kodwa marach. Wan ema wating'o Kenya e lwetwa. Yes. In the next 10 years, jok ma wanene telo sani gi, ng'eny gi ok bi bedo telo. Wan kaka yudhe wan ema wabobedo telo. To gima dwaro ni yudhe otim, let us register as voters. Waweg go koko online e social media ka walao jotelo. To kochopo 2027 gibo chak gidok e telo. Let us register as voters so that come 2027, wan kaka youths wanya bedo gi duol. To duol ok en aina koko ma wagoyo kata an agoyo e street ni ng'ato must go. Duol en kura. To kura ni wan joluo wakawe uru. Baba Raila Amolo Odinga nowewa e broad based government. Kochopo 2027 waduoka uru njelo jagot ni kachacha mondo ti kendo higni moka bich. Kasto kochopo 2032 wan kaka joluo wang'i ng'at ma wa front kaka presidential candidate marwa. Kata obed PS Raymond Omolo, kata obed Wanga, kata obed Mbade. Jaluo obed e sirikal. Ok ni ka Ruto wuok 2032 wabede koyo nikech koro Raila onge. Ruto ka wuok wan kaka youths ma Kenya kendo Nyanza ka nyaka wabede telo kendo State House kacha kaka olos maber sani cha bana kacha nyaka wadonje. Wariure uru. Asante sana. Okay. Ne wach na mogik ne the fellow youths ma follower wagonu erokamano kuom winjowa kendo bedo kod odiochieng' ma kawuono. An anyalo kwayo na wamed register as voters. Kura midhi go, midhi lit, ombulu midhi ling' e debe ema bro kelo lokruok. Goyo koko online ok bi kelo lokruok. Ombulu midhi ling' e debe ema bro kelo lokruok. To katieko tarwako u Nyakach on Saturday the 16th for the Linda Ground rally. Mabro bedo Urudi will be graced by the Honorable Party Chairperson, Wangi Honorable Gladys Wanga, the party leader, Honorable Dr. Oburu Oginga, CS Joho, bro bedo around. Wakwayo uno ubi mondo wa
celebrate party wa mar ODM mondo wa strengthen structures mar party wa mar ODM. Agonu erokamano. Kamano joneno magwa wachopo kanyo giko mar chiro ni eki. Neno kanyo gi Grams Juma kachiel koraka Hilary Orwa mago gin rowere mabende koro to nie weche go eko mag siasa winjo kanyo kaka giwuoyo. Kata kamano abro luongo gi kendo gi jotelo magi wacho na kanyo ni gisiro go te achiel kachiel mondo mi gibi gilos kod oganda jo Kanyalam ka gimiyo manifesto margi wan bende wachambua gi ni to dhi chalo nade mbele kairi. Kata kamano kaka winjo ka giwacho rowere wuog mana oko mar medo ndikore kaka jogo ombulu. Mane en chenro mar chuny wach kama tai enan Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam. Inyalo yudo wa e mbui marwa mar Facebook Kala TV Live, mano mar YouTube Kala TV kachiel kod kama moko Kala TV. Warom kendo chieng' machielo mana kuom ng'uono mar Nyasaye riti masani.